Jatend migao mar thieth Aden Dwale omedo duonde siro chik magayo kaka itiyo gi mbui, kowacho ni chikno biro miyo nyithindo arita madipo ka odonje mbui kendo rado gi pichni moko manyalo rocho ngimagi kendo kata mago manyalo puonjogi tiyo gi yedhe mamero ji. Nowacho magi e sach nyasi mar hingo higni 100 mar muskiti ma Jamia. A lot of young people commit suicide because of accessing certain sites in the social media. A lot of them go to drugs and drug abuse because of what they see social media. That section, the court said, is constitutional. But I was shocked the other day, another judge did not know that his counterpart 2 years ago has said it is constitutional.